En geno mara nyakwa Ramogi ni riyo makare machiegni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Odiechieng'no ma bende wan gi weche mathoth mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi mago mawuok e kor gwenge. Mokwongo mago ma wamiyo pek. We are on top of things and all arrangements are in place. For the last 3 weeks, I think the issues that have been going around in Kisumu have gone down. Apisa magarita obago romo mar keto chenro mar jiwo arita e boma ma Kisumu kaluwore kod njore momedore. I had said, and I will still say, to ask, who is this mighty man who wanted Willis dead? It is not done until it is done. Don't rest. Familia mar Willis Ayieko opwoyo sirikal kuom nonro madhi mbele e wi nek mare e sama gitimone alam. Manen jaod bura ma Lego Usonga Peter Olo Aringo owito ngimane koyudo thieth e boma ma Nairobi. Arwakeni machiegni nyakwa Ramogi, inyalo oro ote mari machok e laini marwa mar ote machok ma en 2-3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend migawo machon mar somo kendo manen jaod bura ma Lego Usonga Peter Olo Aringo owito ngimane e kinde manoyudo thieth e kar thieth ma Aga Khan, Nairobi. Anyuola mare owacho ni Aringo ne oringo e kar thiethno tich adek kendo tok mano nochako winjo maber. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi oro ote mare mar kuyo kowacho ni Aringo nokonyo ahinya e chwalo dongruok e kaunti ma Siaya kod piny Kenya duto moloyo e kinde manotiyo kaka jaod bura ma Lego Usonga. Anyuola, wede kod osiepe kaachiel gi jotelo mamoko dhi nyime gi oro ote magi mag lito gi kuyo. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron osingo mar jiwo obila e timo apedha ma chwalo arita ne jodak ma sub-county no kaka yorno mar kedo kod njore kod monj madhi mbele e boma ma Kisumu. E romo manobago kod jotend obila, Oron owacho ni gidhi chiwo tije kata toje kod keto ne obila mauta e konyogi chopo wuodhegi. Bende nolero ni gibiro medo siro jodong gweng' e tiyo yo makare kaka nyalore mar neno ni gichiwo lipode kendo keto arita makare kuonde dak ma Kisumu. Awinjora gi jotelogi nabiro ng'iyo kaka nyalo konyogi e yore mag rito kwe. Kama gionge manyonge, wabiro ng'iyo kaka wanyalo yudo manyonge mondo okonygi wuotho gotieno, gik moko kaka torch ma gionge go, gik moko kaka fuel ma ginyalo ole pikipiki, mondo miji kumi kata jodong gweng' gi polise manie gweng' oyud kaka mawuotho kamoro amora mantie. Gigo mancho timore Milimani, richo, gino manyo timore e Jumbo gin gigo maricho, gigo matimore Manyata kata matimore Nyalenda gin gigo maricho. To wawacho gi duol mamalo ni ok wabiyie jogo matin oketh ne jogo mang'eny e Kisumu. We are on top of things and all arrangements are in place. For the last 3 weeks, I think the issues that have been going around in Kisumu have gone down. Our officers have been able to carry out intelligence-led operations, which has assisted us in getting some of the criminals. And you remember there were those who were shot around Dunga. They have given us some important information, and the patrols have been enhanced, and I want to believe going forward the security situation actually has really improved, and we are not having any challenges. Osiptal ma County Referral ma Siaya dhi chako timo thieth mar tuo mar kansa ne jotuo kochakore higa manyien koloso e nyasi mar yango dwe mar tuo mar kansa mar thuno e laro mar ka thiethno. Dr. Peter Moth wacho ni e bwo chenro margi midendo ni 5-year action plan gichako thieth manono mar tuo mar kansa e kaunti no. Dr. Moth wacho ni maeri geto duoko chien omenda ma jotuo kansa tiyo godo ka gidhi manyo thieth e bombe maboyo machalo Kisumu, Eldoret gi Nairobi. We are looking forward to really giving the chemotherapy come next year. For now, we have hospice here, which supports majorly the palliative care, please. And we are doing, somebody was asking me where I was seated here, Dr.
clinical breast examination, how much does it cost? It costs nothing. It is free. So, if you can examine yourself, your breast, and you elicit some lump on it, you can come to the outpatient. Just come, you come for clinical breast examination. Utapata madaktari, you will be examined, you will be told, you are not suspicious in any way. We can do other tests like mammography, which we also do here. Once you are here, my prayer is, as the County Assembly of Siaya, we are just requesting a Siaya patient. At least we have a chemotherapy center here, because going to Kisumu and Eldoret is hectic for us. This initiative is a noble exercise. All of us, and I said all of us have got a breast. And cancer doesn't discriminate on the size of the breast. So we have also male suffering equally like women in terms of breast cancer. So can we take this message home that everybody should just go for medical checkup so that this breast cancer can be detected early and you begin medication. Familia mar Mosenindo Willis Ayieko mane en jatij kambi mar Wells Fargo opoyo sirikal kuom kedo kendo ndhiyo achije mitudo gi nek mar Willis mane okwany ringre tarik 23 dwe mar 10 e gweng' ma Nyamninia e kaunti ma Siaya. E kinde nyasi mar moko misuma kendo timo alam mar ywago Ayieko Willis, Agrey Onyango ma en owadgi Willis Ayieko maduong' oywago omin mare no kaka wuoyi manohero kwe kendo mane onge wach kod ng'ata ng'ata. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Sach timo alam makende mane obagi e boma Nairobi kachiel kod kaunti ma Siaya, Willis oywage kaka wuoyi ma kitene ber mipuoyo kendo ne ohero kelo kwe kinde duto e kinde kod oganda. There are many of us gentlemen, but Willis Ayieko was a fine gentleman. And if you were to count gentlemen and fine gentlemen at Willis' caliber, then they are not more than 3. They are not more than 3. We know. Willis was a fine gentleman who would never engage in any altercation that would raise tensions or that would make people feel angry or upset. When things got out of hand, he would calmly use diplomatic language to say, wawege kanyo, kata wamibura nyao, so that we don't expand or lead to tensions within the forum. Ne wakon Willis ok neg suna. Suna manyalo nego Willis, ke suna kokaito mi malaria. To Willis ok ne nyal kata nego suna. To jogo nego Willis. Bende, anyuola Willis opoyo mokalo sirikal kachiel kotend kaunti ma Siaya kuom riwo lwedo kendo neno ni achije duto ma itudo kod nek mar Willis omaki kendo chopgo e doho e kinde ma owinjore. You have stood with us all this time. I don't want to speak. I have cried to an extent that I will not cry anymore, just because of 2 great men. My friend, the Governor, James Orengo, camped in Nairobi for 2 days, Kiambu Road, insisting that he wanted to know who killed Willis. These things happening, they are not for nothing. Honorable Tandi was with him. These great men were in mortuary, sitting there the whole day, a place that you couldn't be. And I'm wondering why my brother would die such a cruel, sad, inhuman death. Jatend migao mar somo e kaunti ma Siaya Dr. Edgar Otumba kachiel kod owadgi Willis maduong' Agrey Onyango to owacho ni pod gin kod penjo mathoth ahinya to ewi kit nek mane onego Willis ma giwacho ni en kit nek malit miwuoro kendo medo penjore ng'ama ne dwaro Willis mondo onegi. In my mind, I could be wrong. In my mind, whoever wanted Willis dead should not have done it the way they did it. I saw that video. For 2 minutes, I deleted it.
I want that video out of my mind. You don't do that. Why do you have to maim somebody that way? I had said, and I will still say, to ask, who is this mighty man who wanted Willis dead? Anyuola mar Willis bende owacho ni gin kod lit mathoth e chunygi, kata obedo ni chunogi nyaka giyie ni wuodgi mane gigeno koro osenindo. It's not well with our soul. It is not. But being a Christian and having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? If there is heaven, Willis is there. It is not done until it is done. Don't rest. Fight it. Nyaka sani, achich mane omaki e kar dak ma Dandora Phase 4 ni etesend obila, kama moko ariyo to ne owito ngimagi e kinde rakruok e kindgi kod obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Siasa ma laro kom ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore ka jaod bura mar kaunti no Joyce Osogo Bensuda okoni komno ene moromo godo kendo nyiso jood bura ma bende laro komno mondo bolre gi chien e wach lemono nikech nitie lemo moko ma gimako e ODM e kaunti no. Bensuda wacho ni komno mane owe gi Gavana Gladys Wanga onego pong' gi jasiasa mamiyo koko ni en kende jasiasa mamiyo e kaunti no mosewuok oko kalaro komno e kinde ni ma ODM timo ikruok mar bago yiero mag jotelo e kor gwenge. Bensuda ne losi alap manyisruok makindu e kinde nyasi mar bero ngima jogo manie sekta ma Jua Kali e kaunti no mane obagi e bwo aguch omenda mar ngaf ka josiasa mag ODM manoyuore nyasi no notielo ber mar tiyo kanyakla e tego ODM e kor gwenge. Moko kuom jotend kanise onyiso piny owacho mondo kaw okang' mar neno ni achije mituro gi nek kaachiel gi ndhiyo joma mine pacho ka omaki kendo chwal e doho. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar kanisa mar Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, Bishop David Dagana, okwayo piny owacho mondo obedi ong'ala manyime mar rito ngima oganda jo Kenya ka gidwaro ni jatend piny William Ruto mondo losi e wi midhiero mokwako piny Kenya ahinya to wi medruok mag nek mag jok ma mine pacho ka. As a church, we stand for life, and we believe strongly that God gives life, and nobody has the power to take away the life that is God-given. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. We do believe that the government has got the right machinery and the full force of the law to track down those killers and to prevent that from happening, because prevention is even better than cure. Tunahuzunika sana kusikia kwamba kuna watu wengi wanatekwa nyara bila kujua, wanachukuliwa na wanapotea na baadaye wanapatikana wakiwa wamekufa. Kwa hiyo kama kanisa tunauliza serikali ya kwamba ichukue hiyo nafasi waweze kusimamisha haya mambo. Riwruoge jofwambo ma pacho ka oriwore kanyakla odiechieng' ma kawuono ma lalore wi yore ma gitieko godo midhiero ma gisebedo ka gikale kinde ma gichwalo tijegi.
Giwacho ni gin mana chuk dar mamiyo it jopiny chiemo, to obila osebedo ka buogo kendo miyo moko kuomgi luoro mondo oneg buche ma gisebedo ka giluwo. Ka giloso e romo e boma ma Nakuru, giseyo okang' ma kamano ka koro gidwaro mondo sirikal owegi thuolo mar chwalo tijegi maonge ng'ikruok moro amora. Guys who are supposed to protect the freedom of the media, the access to information, when they become the perpetrators, then it becomes a big challenge for the media. Yes. And that's why the word is impunity. Guys who openly and blatantly violate the law, and you are unable to hold them to account because they are the gatekeepers in the gates of justice. Wanahabari wanakosea wapi kwa kutekeleza kazi yao? Wanahabari wanakosea wapi kwa kuwafahamisha wananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika katika jamii? Mbona tunajaribu kutumia mbinu zote, iwe kupitia mitandao, kuweza kunyamazisha wanahabari? Wanakosea wapi? Na hatujaona ile nia kutoka kwa viongozi, ima ni wawe ni wa serikali, kutetea maslahi ya wanahabari. One of the complainants in the case is under serious pressure, intimidation and harassment from a police who want her to withdraw from the case. So that's what I was saying, is that impunity sometimes goes beyond the attacks. Ramogi yena monda kao yueyo mokongo e cheno mar migago, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa save 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na Dao cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner. Now, uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All this and more in 5 days, starting from $680 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals motomoto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okwayo oganda jo Kenya mondo hore mar ni piny Kenya en achiel kuom mago manie bwo riwruoge pinje mag United Nations mochung' ne rango ratich oganda. Maeri en kaluwore gi kwan rowere manolal e kinde ng'anyo pachoka kendo manyaka sani pod ok ong'ere kama gintie. Kalonzo bende okwedo tim mar rango nonro mag simbe ong'we yamo mag oganda mar konyo ng'eyo chenro mag oganda jo Kenya. Omedo ni sirikand Kenya Kwanza ok luw chike mag katiba ma higa 2010 kendo chopo sama piny Kenya nyaka pogre mabor gi kuo mag ombulu kendo tieko siasa mag dhoudi manyalo kelo pogruok. As I speak to you, a very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, Ataiba, Atafanyika Namnaga. It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. And so everything is changing. Sirikal kaunti ma Busia ochungo donjo mag nyamburko mag loche madongo nyaka tim lalruok ewi chudo mag omenda mag kuonde chungo nyamburko go e kaunti ma Busia. Gavana ma Busia Paul Otuoma otimo romo kod jotend riwruok ma Kenya Transporters Association kuma owacho ni joriemb nyamburko go pod biro chulo omenda mag kuonde chungo nyamburko go madongo go e kaunti ma Busia. Maeri biro bang'e chak juma ni joriemb nyamburko go nobago ng'anyo tok ka tend sirikand kaunti ma Busia nokelo chik ma chulo omenda maromo siling 400 ne kuonde chungo geche makamago. For now, we have engaged and will continue to engage and even bring on board more stakeholders. And one of the agreements that we have at least had is that for the county to allow further consultation, we put on hold the law on the issue of the entry fee for now, but we allow that parking fee within the municipality has to be paid. And the county will also strive to provide services, the immediate ones that can be done. Some will be long-term ones, especially the ones of having the trailer parks. But the immediate ones is the issues of ensuring sound environmental hygiene in the municipality, providing for sanitation services, making sure that emergency services, especially where dangerous cargo like fuel trucks and all that, that we will enhance our disaster response team and put ready even more fire brigades and ambulances where these kind of trucks are, provide more marshals, provide security, street lighting, and for immediate measures that we have put in. And for that, the parking fee will be charged. But on the issue of entry fee, that we are putting on hold. We will support the county government because we need them. They are uniquely placed because they are a border point, and they also need to collect revenue. And our only issue was we think that the revenue should be correctly should be collected in a way that is fair and for services that have been provided. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wamedo kelo ni weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV. Aneno ote ni Abicho Mbogo chuny raia iwacho ni ka entiere Nyawita Kagan ineno migago yo makare. Gladys Onyango, Pascal Olajo kauntiere Nyasore School Kabondo wacho ni un bende ukete mana ka kendo neno weche manyien mag migago yo makare. Alice Abia mama kawuoka Rembo Siwandhe mawuok Kamrembo Siwandhe wacho ni Milton Ochieng aneno Ramogi TV kan Siranga. Kaeto Calvin Sojwang Marongo Kamagambo wacho ni watching live from Nairobi gi Aroji Chogo kod Okoth Jarapogi. Kaeto machielo bende Calvin inuoye ahinya kata kamano wabro dhi nyime. Kar thieth mar Omnicare Medical matiyo kokalo nying mar body ma by design odhi e doho mar seyo loro kargi mar tichno kod Kenya Medical Practitioners and Dentists Council KMPDC.
Gidwaro ni doho mondo chung KMPDC kuom chungo tijegi mapile ka pile ka githegore kod timo bero moro manokelo tho mar miyo moro mong'ere kaka Lucy Wamboi Kamau. Kokalo kuom okil margi Danston Omari, giwacho ni gin kod lakteche ma olony e timo bero mag dusruok. KMPDC noloro apoya kar thiethno ka gavana machon ma Nairobi Mike Sonko nomonjo kar thiethno tok tho mar Lucy. There have been various social media postings and allegations about the circumstances surrounding the death of Lillian. We have seen the postings. They are all over the social media. However, we would like to inform members of the public not to rely on all the posts that they are seeing, not to rely for information on social media. We are hoping that my client or our client, the facility from which Lillian had an operation, we are hoping that our client will be given an opportunity to say exactly what happened, why Lillian came to their facility, what they did with Lillian to the best of their knowledge, so that we stop all the half-truths that are circulating on social media. All the doctors who work in this facility are licensed by the Kenya Medical Dentist Board. They are equally licensed by the body that deals with cosmetics surgery, plastic surgery. Nobody operates here without that certification. So anybody going around saying that they are fake doctors operating in this hospital, that is not true. Erokamano ahinya nyako Ramogi kuom miya kinde ni duto kane wakelo ni weche manyien mag migago. Odwa mar kawo weche odich mokalo, jofwambo marwa e kor gwenge bende odich ka waiko ni mamoko ma wabro kelo ni koromo saa 1 e chenro mar Ang'ich Welo to gi saa 3 e chenro mar Oimore. Gi sani, oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.